Piny Kenya ng'ato ka ng'ato en jayal bura kendo en lawyer. Duto wabro wene doho mondo ong'i ane ni to chalo nade. Ka wadhi nyime en ni jotelo ma ya e kaunti ma Narok koro dwaro mondo ochul familia 30,000 mane odar e miechegi alwora ma bunge ma Mau e higa mar 2018 kane giwuoyo e romo mane obagi Oleme Kenyu mantiere Narok ma Milambo. Jotelogo okwayo piny owacho mondo ogol oko lendo ma oketie lope manie alwora mar bungego ma ka bende gigoyo erokamano ne jatend piny Kenya William Ruto kuom konyo mane kuom kony mane ochiwonegi e kinde limbe mare e kaunti no ka bende gisiro sirikal e wach uso lowo mar jaduong' Isaiah Cheluget maromo eka 5,800. Hiyo maneno ya compensation itafanywa kwa njia ya haki na kwa njia ya taratibu ambayo njia kila mtu ataona, na lazima hiyo njia ionekane kwa njia ya peupe kabisa na njia ya haki ya kila mtu. Kwa Ministry ya Land nimeanza kutoa hii caveat. Tulisema mambo ya wale ambao walitolewa Mau, Rais alitangaza ya kwamba tunaenda kutafuta pesa tukuje tufanye compensation. Alisema yeye mwenyewe hakuna mtu tena atarudi huko Mau. Ameweka ua na anaweka sasa round hata pande ile nyingine ambayo haikuwa inawekwa. Lakini wale 13,500 ambayo inajulikana hawa ndio viongozi wenyu wataketi na county commissioner na ofisi ya rais watakaa chini vizuri, tupate hiyo list vizuri ili tusipate tena ukora. Kuna watu wanapatanga sana kupanda ukora. Hata siku ile nilileta milioni 600 kuwasaidia wale walikuwa IDPs. Nimesikia kidogo watu wananung'unika, kuna, lakini I want to assure you as your governor ya kwamba this time around kabla pesa haijapewa ama kabla kitu yote haijafanyiwa, hiyo list kama ni Melelo inawekwa list pale kwa hii trading center, tuone hiyo list ni wakina nani wako pale.